kanye. Kawuono omenyo ni John Ochola Omogo. Omogo ne en ruoth kata chief maumbe ne lach kuom tich mare e kaunti ma Migori e kar ching'od bura ma Nyatike, kendo notiyo makare. Notiyo kaler kadem kuom thuolo mar higni 35. Omogo wacho ni ne ger mokalo. To kata kamano, ger mare ne okonye tieko kuo kod maundu. Jata chendo Walter Nyambaga miyo sigand chief Omogo jakaler, thuon ka ji dhi, thuon ka ji duogo. Ne en chief ma omelach mokalo, kendo kane winjo ka chief Omogo kalo, to ne nyaka chuni mondo idikri kata ing'ang'uti mondo in bende ba wang'ine. Ruoth majasing'are to kech kapino. E gweng' mochuna kaler moyudore kaunti ma Migori e Nyatike, wamomo piny Kamwanda nyaka Kiasa, kendo chief Omogo romono mar tayo e gode mag Kiasa. Ka wachomo dala, wedorwa kendo mbaka chakore kaka ne ochako sombe e higa mar 1977 kendo chope sekondar ma Kodero Bara. Kata kamano, ne oyiero sombe weche mag loko lwataro e yo machuok pur e college ma Sembo Kokise. Adhi e primary Kangonditi Primary School e masome nyaka klas 7. Kangonditi wuok e higa mar 1977. Koro 1978 tachako secondary mara Kodero Bara. Ka wuok e secondary tadhi atimo college mar agriculture. Nasomo Kokise. Omiwa kaka ne ochako lai mare mar tich. To higa mar 82 ondika gi NCCK, National Christian Churches of Kenya. To tera Laikipia. Koro Laikipia kuno matie kapoda kijana. Kapuonjo gi weche mag agriculture. Kaka japuonj. Katodoko ne Omogo ne japuonje weche mag pur kamano. Nogilo muya moro mar thuolo mar bedo chief, kendo nong'wano piende mare mar duogo temo hape. Higa mar 1992. Kura duogo mondo adwar tich mar rito thurwa ka. Sirkal ondika mabed assistant chief higa mar 1992. Bedo ruoth nyaka dwar bedo kod kendo maka jopiny ochopo to nyaka gidol okumbo. Chief ne koro nyaka nyombi. Kayudo kasekendo an gi dhako gi nyithindo. Sama ne indika tich ma bedo assistant chief ne an gi higa 30. Higni 30 dwa rito jodongo ma higni 60 gini ka ne chalo nade? Jothurwa norwaka gi ikano makoro ategna tege i tich. Ting' mage mane koro en godo kaka chief? Cases madonjo pogore odiochieng' kodiochieng' ma ok dawach kata nitie kuma desome. En wisdom ma Nyasaye manyalo miyi mondo ikal kodgi nikech gidonjo gik mopogore opogore to pile pile. Okoni seche moko buche moko ne mwome ma jomoko tem dhi kadi Nyatike kata kadisi ma Migori. Nyalo yudo kiyalo jomoko ma ok oridhi kanini yalo gi kare. Koro gichak gidhi mbele. But kata gidhi mbele to e system mar administration ka pod nyaka dwari ng'ama ne giweyo kani mondo ibi dhi continue to ng'ama ne timore. Wachore ne en kod teku mar simba. Koro ka obedo ruoth to Nyasaye be lwete nie bedo ni ruothano. Tibedo mana goteku winjo mana ka jopiny oluor kata ok go ji to jopiny oluori aluora. Odiochieng' moro nyaka yudre mang chief no chwadi e ng'ato. Kaluwore gi kuma koso gik go. Mago bende achiel kuom gik miriego piny. Piny ok ne beda beda ma ok ng'ato chwadie. Chief Omogo kono wane ywak mathoth mayalo tek gin mago mag lope. Miyudo ka ahinya weche mag lo gin very sensitive. Makata kumoro miyudo kilaro matin. Iyudo ka ji koro kele lweny mang'eny mopogore kata kaka nonego bedi. Samoro iyudo ka ng'ato dich ma en mo odwaro jang'ama dwa ng'iewo ne lo mondo logo site kata oter nyathini skul kata odhi onyombi kata oritgo liel moro nomake. Ka oseluongo ruoth modhi mobedo negi masaidi ma gisendiko gini ka site cha serumo wang'e neno ochako chikore ni wach ni ok ong'e maber. Omogo wacho ni ne otoga dak magamuna e bwo aora. Gima otimore maber thurwa ka ni kong'o nok ng'eny. Koro ibiro yudo ka ji mang'eny mane support kidhi toyo kamano
to jayudo kiduogo ng'iew ni kata chai center ni chief kanyo to ne timo maber kabisa. Koro supporters mag kong'o tin thurwa ka. Bende nyalo paro chieng' moro mane dhi nyono nyapuga moro bende buaora. Degni to watoyo mang'eny, ok dakwiri ni ok watogi. Nikech ne waneno ka ingawa ni sheria ok dware to nyithindo bende ne gikethe kor gweng'. Challenge mane mabedo ga e kinde ma seche moko ruoth bende e seche moko kata odhi otoya muna to embe seche moko pelele ni obilo. Bende nitiere cases moko mane biro ni ya jaduong' gweng' ma bende tiye boi o jamuna. To oseyudore ni nitiere jachweko moro ma tie area ne to pando. Mago nitiere ma samoro yudo ka idikelo ni wach ni iwacho ni kong'o chwakore to jaduong' gweng' ni mang'anye ma kong'o chwako dalane. Koro mago be cases mano oseyudowa. Koro either waluonge mondo oyier achiel modwa timo kodwa chwako kong'o we tich kata owe kong'o koro bed jaduong' gweng'. Okonwa ni ne en kod yudhe makane omako ng'ato gi del to boka olore kuome ka kodh nyidho. Wuoyi ma badi yodok oko ne an go. Kendo gikonya tich maber ahinya. Ahinya kaka karwa ka. Obudho ka polis mana ne Nyatike. Waonge gi polis ka. Koro kata ng'ato no timne obedo gi kes moro to dhi Nyatike. To polise go chako ndiko ne barua ni tene chief odhi omake okele. Ng'ama chief dwa mako ni to jamaundu sawa sawa. Koro nyaka ang' ni bed mana ge wuoyi ma badi yodok oko ge konyi make kitere ka polis. Ne en tudruok na administration nikech ne wan gi sieda kabisa. Korka koro kaka nwa nyalo yudo konyruok mar polis. Koro mano nomiyo nwakwayo mondo mi nwayud station Achuna. Bende oparo kaka kuo mag wang' teko mag oledhi to kod mago mag mayo ji e yor onjwaria ne opong'o Kaler e gino mane ochune mondo los sungu mar rakore kod timbe marichogo. Nok en kuo mar dhok kende. Kaler ka kata mana maundu mar mecho ma chieng' mimayige odi ni in gi pesa. Ne ni mala ahinya. Juma mokalo nyocha go mbaka gi senior chief Ogutu Malala. To kona ni chief ng'eni karuka nyapuonje 1959 apuonjo Kanga. To japuonj nok nya ninde sikul ipuonjo to ka giko dhiambo ti gwendi kidok dala nikech kinindo kanyang' no goira meki ma kilaro misara mi chamo matin ma siling 200. Koro no giko dhi malo ma gine mane gitawala. Kenya ni winjo kaka Mungiki ne tiyo Kikuyu. Ne nyalo jo ohala ne nyalo sagi for protection mondo ibed gi kwe. Ne nyalo dhi miyo gi gimo matin mondo ibed gi kwe. Koro jopiny no bedo moyiero community policy mane dwa rito kwe Kaler. Kane giseyiero jogi giyiero jatendgi ne jaduong' moro iluongo na Golo Sen. Sen no nomiye nying mar president ma Iraq mane kecha ahinya ni. Koro Sen ni be nochako mi youth machielo be mane dwa konyo tich manotelo ne vijana mane rito piny. Niluongo Bembe mono miye nying ne me Jatonje. Koro Sen gima Jatonje kana sewe tich lwetgi. To koro ne giria piny maber. Kech dhok mane giwacho en mana dhok mane chiwinjo jatend piny owacho ni mambo ni matatu. Mane dhok mane giwacho. Mambo ni matatu iweyo kuo, idar Kaler ka, kata idhi malo. Owacho ni sungu ne nyalo goyo ranyam nyoch ng'ato. Asasa gino momiyo nyaka ne jodongo bed machiegni mar gayogi. Ni ng'ane gin yawuoyi moyiero mag sungu. To nok gin ji mathin, ne gin ji madhi piero gi wiye. Koro ne ging'eny. Maonge kuma ne nyalo tamo, onge gima ne nyalo tamo gitimo. Kaeto jodongo be noyier ne gima ne control gi. E kuma ne jaduong' Hussein cha miwinja koni chabire. Kigi ng'ata sa. Koro jodongo ka ne control gi to gin gitiyo to giduogo gi report ir jodongo ka kawuono ne watiyo gi kuma kama watiyo ng'ane jodongo ka gotik ni sawa. Koro dong' ng'ane En adieri ni dhi kod yie tiaora. Tiluoko gi. Koro mang'eny noting'o badgi kanyo pod ang'eyo joma ler mabeyo nyaka sani. Jomoko be ne ng'wecho mako kono ne ka tek gimbe ne giringo gidhi oko Nairobi gidhi kuonde mopogore. Okone nyaka ne Saudisi kod rombe diek kaka yor sero dongruok. Maendeleo e ndalo mokalo ne yudore kokalo kuom ne okene siasa ahinya ne ene administration ka. Koro ka DC nobiro to ng'eni maendeleo biro. Aine mang' nokwaye ni wadwaro gima kama jatelo, wadwaro gima kama.
Koro nyaka ang' yude jodongo moko bende mane owinjo ni kawuono to DC chief oluongo biro gonwa barasa ka ang' nwakwaye gik moko. Koro jaduong' moro golo ni achiwo rombo ang' nokow go DC. An be achiwo moro ang' noyang DC ocham ka wan ka. Koro jopiny ne jitolea mana kamano. Omiyowa kaka gedo mar Kangonditi Secondary nobiro. Ahinya sama chako tich ne wan gi rem mar somo. Nikech jothurwa lwetgi ne chuok manok nyal tero nyithinde boarding. Koro yudo ka nyithi kaler mag thin mane dhi somo oko. Koro paro nochanda ni ere kaka wanyalo yudo secondary school. Kech kachako tich ne waonge gi secondary school moro amora kaler ka. Koro nomiya go mbaka gi jopiny ere kaka wadwa yudo secondary. To na mobilize gi magiyie ma amua gi kauli achiel ni wachako gi Kangonditi Secondary School ma higa mar 2009. Ndalo cha CDF ne onge, jopiny ne gedo kendgi. Koro ma nochuna mondo amobilize kaler te mwago kodgi mbaka mwayiere ni wagedo. Ne wago poro to gibiro wasombo Kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Wachako winjore ni jaduong' gweng' ka jaduong' gweng' go matafare e gweng'e gi joge to gisombo matafare go gikelo Kangonditi kacha. Mano ne timore mayot maonge achuna nikech ne wakungo mobilize ji ma ji oneno ber mar somo ma wapimo ot kanyo classrooms 4 go fees mwachako gero gi pesa mag jopiny ka jopiny mujitolea. Nedisi obalo kode weche magero sikulno ma Kangonditi. Achien sirikal ne opodho sikulno tok gedo mare. Chieng' moro achiel apoka DC tua, ndalo cha DC ne ya Migori. Koro neno development projects to poko orwako wambe na aparo ni mano gima ber ma kodhi oneno kanyo kachako no nyalo more. Koro kodhi kanyo yudo ni achako secondary school to pod ni e primary. Nobedo lweny momiya juma achiel mondo alor sikulno mara moja. But gi chuny gi sida mana neno ka jothurwa nego nakoni amato kata ema wene tich to kangane to kalor. Koro narenda ni DC ni magedo wachabo dhi nyime mogik modaro nyithinde primary mwakele secondary. Ma sirkal opodho skundno ma koro tinde en skul maduong'. Gisani chief en japith mar rech to kod kothe mamoko mopuro kod tinga neni. Kit chiemo mahero nikech akoni na japur. Ng'eny gik chiemba ayudo mane lopa ka. Apuro alot, apuro nyanya, apuro rech, an gi pidho gwen. Chak biwinjo kaka nalo chako nyiedho jadie ka nyiedho sadiala nyiedho sani. Kura chima winjo kadhi maber. Midhiro maseche moko kale ka ping'e nyan kaka kinde moro pi obedo mang'eny, opong'o muomo. Yudo ka rech nigo nodhi. Koro mage midhiero masebet godo. Diel man tung maboyo gi mage diek manyaka songo mag chak ing'we dairy milk. Gito nya chako pith gi machiegni. Okone jodak makaleto pod ne kod kwayo mathoth. Kata obedo ni en owuon to ne osedhi e rutaya. Piny pod dwaro gik machalo pi. Kata mana skunde go pod nitie mwachako manyien kata mana primary schools moko pod nyalo dwarore kuonde moko. Min ode Mama Flora Ochola leronwa kaka welo ne chopo to kod ting' mane en godo owuon. Ting' mane an go ne en ting' ma ok oyot ahinya, ne bedo ka tek. Nikech jomoko nobiro samoro gisegore ma gitimo nyaka remo. Tini ma ikawo patik mar miye pi, samoro iluoke, timiye chiemo mimanye kama oninde kapodi warito ruoth. Samoro nyalo kata telo tieno ka ruoth pok obiro, chuno ni ma nigi jukumu mar miye kako nyalo bet. Kae mar ariyo bedo gi tich matek nikech to nyaka ioe ka kikone kaka koro wachno nyalo bedo mayot nikech onyalo biro ka mirimbe ni malo to dwa yudo konyruok gi sano. Mama Flora wacho ni chief en wuoro ma chunye ler mohero familia ne. Kodonjo dala koro en wuoro. Kata koro nokech kuru to kodonjo ka to koro nyaka wewe wach cha mochako donje kuom nyithinde. Nikech kobiro gi crown cha nyithindo biro luor. Omogo wacho ni kata osedhi e rutaya kamano,
wenge to pod neno kondo mar simba kuome. Nyakwa Ramogi, erokamano kuom bedo koda chakruok nyaka giko. Ageno ni in bende kore gombo bedo ruoth bang' yudo puonjruok moa kuom chief. Jata chenro mari kuom thuoloni duto ne en Walter Nyambaga, Wood Kowero, thon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masane.